machako. Bende in gi jogi e apis mari kama itie kata jogo ma isebedo kata ka itamo tiego weche gi mag tije. Ka ono kwa loso weche mag Gen Z kod loso luasi makare ne jogo mantiere e apise mopogore opogore. Ochal nade e kindegi? Cleophas mano penjo makare kabisa. Gen Z gin joma tindo, gin rowere ma between gimoro 18 kae nyaka gimoro higni 29 kanyo. Iyudo ka gin joma nigi a lot of energy, gin gi teko, gin gi dwaro mar ng'eyo. Magi ok joma nyalo bedo abeda ni obedo kaka ne wabedo chon wan ni warito nyaka saa mar diot godhiambo maybe saa 11 saa 12. Gin joma very creative. Koro imbe kaka jatelo marito gi kama intiere no nyaka imbe bede chope level gi so that you are able to understand them. Nikech ko ki understand them tibo bedo gi teach matek mar ng'eyo kaka gidwaro. Wan chon iyudo ka nidondo tisariyo gimomine timno mane moromo nyaka godhiambo. Gin mano pogore kodgi. They are very creative. Tende ni nyaka ine kaka imiyo tijgi bedo gi creativity ye kanyo. Obed job enlargement, obed job enrichment. Ok ni mana teach otas pushing papers go kende, mano ok teach magi nyalo timo. Koro wan kaka jotelo mantie tijegi nyaka wambe wa change our mindsets. Nyaka wambe wa change paro marwa ni wan gi joma tindo e kindwa mondo wane kaka wadhi kodgi mbele. Erokamano ahinya. Jeff Odongo, ochal nade bedo rawera